Marwa anyalo wacho gi dho kizungu ni exaggerated. Nitie gik monego bed ni watimo kendwa. Ma wan kaka nwaparo, nitie otas manyo jo sirikand ni ogolo nyoro kanyiso kaka gidwa ni mondo gitim ang'o? Giti. King'iyo gini, ber ndi nikech king'iyo kata gima giwacho ne jopur nonego bed ni itimo ber ndi. To koro kwadhi e implementation, nikech mondo dola wa obed gi obed matek, onego bed ni wan be nitie Sharon, wan be nitie gik mwaloso mwatero oko. Eh? Kata ka nene wapuro, ang'o watero oko? Sani eni nyaka kitungu waomo Tanzania. Mchele waomo Uganda. Sukari gini bende idwaro Sukari mana gini. mondo oor. Eh? Gimoro amora mi kibedo ni madho breakfast, gima nyalo bet nyaka chak. Eh? Gima nyalo bet ni en ma en pi kende motedgo chai no. Ema nitiere mar Kenya. E mar Kenya. Koro nyisa anena ni kata in ng'at achiel kibet piny ni okay, abet piny ya amadho chai. Eh? En ang'o? Ka en mkate, wheat molos godo mkate no timo ang'o? Onyiew oko. Chak mimadho no timo ang'o? Sukari, nyaka kikombe mimetho go ni. Koro ng'i anena ni en ang'o ma Kenya chachi mimadho ni ok, kuom en percentage mane ma gima Kenya o contribute e breakfast mimadho ni. Nikech ang'e ni dwaro nitiere kata ne piny owacho kokadho ir jatend piny Kenya kinde mokalo nochiwo singo ni kibiro bed kinyiewo mwandu kawuok e pinje maoko ahinya ahinya kata mana kaka mo onego bed ni itiyo gi omenda ma pacho ka mano Kenya shillings wach ma bende noko kete tim bende nokochopo kete tim to bende ng'ato nyalo penjo ni piny Kenya waonge kod oteku mano mar producing kata mana nyayo mwandu e pacho ka nikech kineno wan